Madhi bedo kata katimore e kaunti ma Migori to ahinya sub county ma Nyatike. Mago mag rango ni adieri kaachiel koda ka yore mopogore opogore mag yudo ratiro ochopi e yo moro makare. Ma en achiel kuom okenge nyakwar Ramogi Ojwang' ma bende oket kod doho ma pacho kae kata judiciary mar neno ni adieri ka nitiere buche mopogore opogore kata e gweng' kama untiere kar kacha. Ok gilew kaluwore ni nok mar kuonde ma iwinje buche machalo kamagi kata doho. Odiochieng' ma kawuono wadhi bedo kacha ka warango kendo wago tarubin ni e kaunti ma Migori doho ni koyaw tiende nang'o to ang'o bende ma gibedo kacha ka giluwo odiochieng'ni ma kawuono. Odiochieng' ma kawuono bende nyakwar Ramogi Ajwang' wadani mondo mi waler ni ane ni program mar jalup mar jatend piny Kenya wadani warangi wadani warang chenro mopogore opogore mag jatend piny Kenya. Koro ka ang' wawuok kar kae, ang' wakoni ni weche mage madhi bedo ponono ka otimo odiochieng' ma kawuono. Mago weche madhi bedo katimore nyakwar Ramogi Ojwang' mineno e wang' jowi mari kanyo. Mago madhi bedo kata katimore e kaunti ma Migori. Kata kamano, de waher mar koni ni weche mage madhi bedo kata katimore e kaunti ma Kisii. Odiochieng' ma kawuono bende wadani warangi ni gigi duto mosebedo kata katimore en mage. Mae ma koro wadarango ni limbe ma jatend piny Kenya e kaunti ma Kisii kod mano ma Migori dhi bedo mage ka wantiere kar kae okinyi ma kawuono. De waher mar rango kamachielo.